wang'iyo motenore kod weche mamoko mabende wan godo ka. Wayudo ni ywaruok medo gidore e kind kambi kunyo mula mar Shanta Gold Company kod jodak e gwenge mag Ramola kod Munungo mayudore e counties ma Siaya kaachiel kod Vihiga e wi thuolo mar chako kunyo mula yanga e alworano. Jodak mar Ramola kod Munungo kokalo kuom okil margi Willis Otieno dwaro mondo ogo kambino marufuku mar kunyo mula kanyo ka ging'ur ni kambino noyudo bok mag kunyo mula e yor mibadhi. Koloso alap ma muodo mayudore Ramola e kar chung' od bura magem, romo mar jodak mar Ramola kod Munungo, okil Willis Otieno owacho ni gibiro chwalo bura e doho mondo mak ne kambino kata mak obok mag kambino mag kunyo mula e alworano, kolero ni kambino notiyo gi jodak ma onge ng'eyo mar chik e yudo bok mag dhi nyime gi tijgi. Ne gibiro ba giwuondo jopiny moko, jodongo ma ok osomo, ok olony ahinya weche mag buk. Owuondgi ni timonegi Inua Jamii, moko wuond ni timonegi Shift SHA, moko wuond ni kelonegi Give Direct, ni mondo giket mana nying-gi. Piny ni giyie, giket kokgi. Kone iketo kokgigo, to mano ok kaka onego bed ni timo gini. Ka dine bed ni jogi dwaro timo yudo consent mag ji duto maber, nyaka gine ni jok ma gikwayo mondo mi giyie ni gitim prospecting e lopegi gi. Jogi ong'eyo gima gindiko. Ok ni wuondi idwa mi Give Direct, idwa mi Shift SHA, idwa mi Inua Jamii.